Jagoro mongirore migao mar kuo pi e puothe Fantas Kimodho otelo ne chenro mar nono chenro mag degni mag pi e kaunti ma Homa Bay. Gie sani gintiere wang' chieng' ward mayudore Rachuonyo kama ginono gedo mar yewni mopogore opogore. Watudre achiel kachiel gi Ali Abich mantiere e alworano mondo mi waler. Ali, nyalo nyisowa ni to jatelo wacho nang'o, to gin yewni adi ma kamoro gineno ni ginyalo chiero ma bende kamoro ne osechak kunyo to we? Erokamano, wabiro achiel kachiel ka wantiere gwenge mag wang' chieng' mantiere ka chuduba mdiri ma Karachuonyo, kama wantiere chenro maduong' mar yawo chako gedo mar dam kata kundi dam, ma en chenro ma itimo kod bad migao ma ochung'ne ke pi e puothe, maneno ni jogweng' ma wang' chieng' kande mosebedo gi pek mar pi ma ginyalo tiyo gi miere kaachiel kod neno ni jambgi oyudo pi ma ginyalo modho oyudo yot kaluwore kod chenro ma koro sirikal mamalo kokalo bad migao mochung'ne ke pi e puothe ochako kendo en chenro momonyo milion 164 ma sirikal mamalo kelo kande mar konyo jopiny e gwenge gi ma wang' chieng' mosebedo ka neno matek ahinya to kinde mag oro kaluwore kod onge mar pi ma jopiny nyalo tiyo godo e miere gi kaachiel kod ma jambgi nyalo modho, kod bende chenro ma ginyalo tiyo godo e weche mag migao mochung'ne ke pi e puothe ne ochako chenro mar gero dam ma kawuono jagoro mongirore bad migao niendi obiro machuo wang'e ni to chenro chalo nade. Without taking much time, Bwana PS, welcome to this Ramogi TV, and we are here much concerning water shortage. Why did the government initiate this project, and how do you think it will transform the livelihood of this community? Yeah, thank you. This dam is called Okundi Dam, and the dam is resilience. This area, as you can see, the river is a seasonal river. It is only there for 3 months. So for the other 9 months, people end up suffering. So this dam will help a lot. Once we dam the water during the flood season, the period of drought of the 9 months, people will be benefiting from the water. And in terms of the dam capacity, the dam has a capacity of 100 million liters. And this will help at least support livestock to the tune of 20,000. And also it will help agriculture production in this area. So the community are happy and they are looking forward to completion, which is expected to be in the next 6 months. Thank you. Okay. How will farmers get water from this dam to their farms? This dam has 2 components. We'll be pumping water from there by solar to 2 areas. The area where we are right now and another area down here. Both tanks will be able now to gravitate water by gravity to the farms. And we're also using drip irrigation to ensure water efficiency and to make sure that every drop of water counts. Thank you. Yes, this region is prone to flooding. Do you think this project that the government is undertaking in this Wangching area will help to reduce this kind of floods we have been seeing each and every year whenever there is heavy rainfall in this country? Yes, this is actually one of the mitigation issues. We are mitigating flooding, but at the same time utilizing that water in a productive way. Okay. Thank you. Thank you very much. Bende antie ka kod jaod bura Makarachuonyo ma bende chenro ma kamaendi sirikal timo e kachud buche, kendo mheshimiwa jopiny Makarachuonyo ahinya to gwenge ma wang' chieng' kandi osebedo ka ywak kaluwore kod weche mag oro. Chenro ma sirikal oketo mar yawo kendo ni pi obedo moromo e yawo water pan mokundi niendi, ere kaka biro konyo e weche mag ke pi puothe kod neno jopiny matimo pur kod pith obedo kod yot e gwenge ma wang' chieng'? King'iyo kamera kacha. Wasebedo ka waonge gi pi e area ni, to kendo oro osebedo ka thago wamiyo ok wanyal kata mana pidho cham, bende ok wanyal pidho kata mana jamni. To irrigation ni biro konyowa e yore mathoth. Achiel obiro miyo agriculture dhi nyime. Wabiro pidho cham kuonde mopogore opogore. Ok nwapidhe mondo wacham kende. Wapidhe mondo mi mwachamo cham, mwang'iewo mondo wang'iew, mondo wabed gi pesa. Mae achiel kuom yore manyalo miyo jo Karachuonyo bedo gi pesa. Jowa ma Kamser, Seka, kod Kagwa, kod Karabondi. Gini ok maru kende. En maru mondo gik ma utimo ka okony Karachuonyo duto, mondo Karachuonyo ochiew malo, mondo mwandu obed Karachuonyo. Nikech gima wan go manyalo konyo molo gimoro amora en lowo. To lowo no endo ema wadwaro mondo koro watigo. Kamari nitie in kae, ni puothi ni kae biro tiyogo, tim gima biro konyo gi jo Karachuonyo kata Kenya.
Kawatieko kaendi nitie chenro maduong' ma sirkal timo mar kepi puothe loch kimara mobeno kwako karachuonyo kod rangwe. Ng'uro osebedo ka nitiere ni jopiny pok oketo maino margi e tiyo kod chenro maduong' ma sirkal okelo mar kepi puothe jogo matimo pur mar ochele, joma timo pur mar rabolo kaachiel kod kothe mamoko. Karachuonyo en achiel kuom kuonde ma omako ma oloch kimira omako maduong' ahinya kopim kod rangwe. En ang'o mitimo kaka jaod bura ma karachuonyo kama ni chenro ma sirkal oketo niendi kik bed ni pi mola mola to jopiny ok nyal kete tim mondo mi giyud chiemo moromo miregi ma ginyalo chamo kaachiel kod ma ginyalo uso mondo gikonyre gi miregi. Asewacho ne karachuonyo kendo anuonegi kendo amedo wacho ni kiyie kik iti gi pi mar kimira oluch e yo mok mar cham. Ti gi pi mar kimira oluch mondo mi iyud pesa ok mondo mi iluok lewni. Mae asebedo kawacho pile. So wago erokamano ne sirkal ma Kenya. Ago erokamano ne Bwana PS, ago erokamano ne county government, ago erokamano ne community marwa, ago erokamano ne ji duto kuom konyowa gi yore manyalore makoro miyo watunde okang' mwatunde ni ma okundi irrigation scheme ochakore to kawacho kundi to tiene opande dam mabe part of okundi bende bathe ka. Erokamano ahinya mano mana paro achiel ka wayudo kuom jagoro mogiro e bad migawo mochune kepi puothe kaachiel kod jaod bura ma karachuonyo kaendi ka gibiro ng'iyo ni kaka chenro mar yawo dam ma okunde kaendi dhi nyime ka gwenge ma karachuonyo ahinya to wang' chiemo wantie ni jopiny osebedo ka golo ywak margi ahinya to kaluwore kod oro kendo pek bende bedo ahinya to kinde ma koth chwe mang'eny kaluwore kod pi mamuomore kendo daro gi miregi kawinjo ka giwacho ni chenro ma sani koro sirkal dhigo nyime niendi biro konyo e jiwo weche mag pur kod pith jamni e alwora niendi mondo mi jopiny obed kod yot e chenro ma gitimo mondo mi kik gibed kod pek mar ngaji kata chandruoge ma jambgi nyalo kale kaluwore kod onge mar pi ma jambgi nyalo tiyogo. Ka ok kamano to abiro duogo e studio achiel kachiel kapod wan kaendi mondo wang'e ni to jopiny ma wang' chieng' ma koro kele gi chenro niendi to wacho ang'o kaluwore kod chenro ma sirkal okelo ma konyo ji weche mag pur kod pith e alwora ma wang' chieng' e karachuonyo kaendi. Erokamano ahinya Ali Abich achiel kachiel kowuok karachuonyo e kaunti ma Homa Bay kuom ler ma kamano. Ka wadhi nyime en ni jatend piny William Ruto otelo ne chenro mar chwalo omenda mag nyota e kaunti ma Mombasa